Yudo mjumbe ma samoro nyalo wuotho e Kenya nyalo bedo matek. Ng'ato penjo ni to samoro dipo ni omenda ma itiyogi gin sir mawuok oko koso gin mana ni kujipanga in ng'at ma koro wuok ni matin ma in gono ema koro iti godo koso nitiere kaka sir moko bende nyalo bet ni wuok oko. Ing'e ni Bati an antiere gi international connections. To an awuon bende asebedo jatelo. An awuon ang'eyo kaka imanyo manyonge. An awuon matin maseloso aonge go mang'eny but matin maseloso no nawacho ni yawa ka an gapar to jodalawa ka oyude kata abich moro kata ang'wen kata abich abende abich anya timo godo gira moro. Ka an gapar siling ang'wen abich moro atero kumoro nyithiwa moko dhi e skul. Owetewa osiko mana ni gin ka gineni ni imiye jogu moko gimoro matin to ni ng'ani imiyo pesa gi sirikal. An awuon piny maru arodho Ruto. Piny maru. Ruto ni inya chamo pesa ne migoye. Ruto ni ming'eyo ni inya chamo pesa ne migoye. To an ok nya nyiewa. Aingo nyiep gi sirikal. An abedo guided gi principles. Emomiyo asemoko kuom baba. Emomiyo Uhuru ok ne nya nyiewa. Time mane 2013 gi 17 dak ne nyiewa time no. An awuon an masebedo kimaka cases ga pod nitie mana e court. Ma mokwongo adhi tieko kiny Wednesday nikech case no nobedo declared unconstitutional. Case mar subversion natere High Court ka petition mo High Court owacho ni case ni nitiyogo mana gi wakoloni. Case no is unconstitutional. Kiny itieke kiny. Kendo pod adong' kendo gi moro. An awuon ahingo nyiep nikech antiere gi principles ga kaka Babu Owino. But mano e kuoth mapile ma sa asaya ma ng'ato ang'ata ma ineno ka wuotho matin chakre chon ni kose, kose imiye, kose obedo kama. An awuon ahingo nyiep mar gi sirikal. An awuon gira matin maseloso abo kelo mondo wa share. An gi international connections ga moromo, mathoth moromo. Ang'eyo kaka manyo manyongena. To manyongega mamanyono, e mbele Ruoth Nyasaye, nawacho ni manyongena mamanyono, we jogwa bende oyude manyongeno. We jogwa bende odhi e skul. We jogwa bende oyawe biashara moro. We jogwa bende oteme oyude kata hospital bill moro. We jogwa matho kuondegi, at least wanyiewe sanduku moro, wagole chiaye moro. Mano kende e lekna. Okay, Babu,